ni to tiyo nade gi pesa jopiny, to be wanyalo make sure ni kuonde mora mora mantie wastage iloso, to kamora mora mantie corruption bedo dealt with strongly kaluwore gi kaka chik wacho. Mano en kwayo na, daher nyiso jopiny. Kwa miyo holiday, oktende ni udhi ot ubed piny, ung'iyo wa e simu kata WhatsApp kagima wan jonekni. Wamiyo holiday no mondo ubed gi patriotic duty. Tende ni ube nyaka uwuog oko ukonywa e dhawni. Inyowa kaka rowere matindo nikech jomoko obet abeta ot to ng'iyowa. Ube wuoguru oko, wariwre kanyakla, waloso Kenya. Ok ne wan but ne nyithiwa. Erokamano ahinya Bonface Akach kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi lernwa kaka Gen Z opango chenro margi ahinya to juma mabiro kata juma manyien kalone nyaka sani wacho kanyo ni un kaka Gen Z ok ubi dok chien. To erokamano ahinya kalone kaunti ma Kisumu usebedo kuwuok oko e yorno mamuolo kendo nego bed ni umedo mana timo kamano kuwuok oko mar ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge tulo kendo onge ketho mwandu